Bay en ni jalupo moro ma jahigni 36 owito ngimane tok kane olwar e pi e dho wath ma Ngegu ma bende nitiere kar chung' od bura ma Rangwe otieno ma piny orugodo kawuono. Meny mar ringre jalupono jowetege osechako ka anyuola mare bende koro ogoyo kambi machiegni kod dho wath mano ma Ngegu. Bende kwayo gi migepe mag piny owacho mondo mi koro owuog oko mar konyogi e manyo ringreno. Ripota marwa Ali Abich ni kod ler mathoth. Jolupo e dho wath ma Ngegu e kar chud bura ma Rangwe okinyi ma kawuono ne ochiew kod bwok maduong' bang' achiel kuomgi lwar mowito ngimane e pi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo kod jowetegi mamoko. Jalupono ma oseyang nyinge ni Willis Okech mane riembo yie mane gin e iyeno ne owito ngimane bang' kane okier ma owuok e yie e kinde mane gidwa chako chenro mag lupo ka jowetegi mane gin go ne otemo rese e kinde masirano to kata kamano ne ok obedo negi mayot. Owuok nwadhi nam. Wawuok saa 2 to kwachopo ewi Mawigo koda chako tich to Madhara owacho ni waikre ane to kapok dhoge olwar to wan wawinjo mana gima odhi e pi ni chuglu. Kago wang'a to aneno ka Madhara onge pi e riye. To katemo lawe kata gima dwang' opor mokwongo to ok owuok. Koro wan be warite wadog wamanye matin to otamowa neno. Jasper mokwongo kona ni odhiambo amuol olwar e pi. To watemo ngoje. Watemo rite mondo opor kata. Ok wanene. Ogute moduogo opor achien. Kinde mathoth jogo manitie e sekta mar lupo e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi medruok mag masiche mathoro juko jolupo ma bende itudo gi rem luwo chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam Lolwe. Jakom dho wath ma Ngegu Caleb Okech wacho ni jolupo mane nitie e yie mane okelo masirano ne ok orwako jaket mar reso ngima kinde mag masira nam ka menyo mar ringre jalupono ne osechaki. Ne ayudo ripot saa 3:30 otieno ni jolupo mane odhi nam, achiel kuomgi miluongo ni Willis Okech ne olwar e pi. Koro kana apenjo to nayudo ni Willis ne onge kod life jacket. To wasebedo kwa wacho ne jolupo e kinde te ni sama gidhi nam owinjo bed ni girwako life jacket, owinjo bed ni dhi nam ka ok imer. Une weg yiedhi, un ema onego bed ni uketowa e ki ni ok onego idhi nam gi ng'ama omer e yieino. Ma en gima tieko ngima ji. In ema onego bed ni ikwongo ing'iyo ni to kama idhiyeno, donge ing'e ni en onge gima imako. Koro omiyo ago mos ahinya ne familia gi wede kod osiepe. Jolupo e dho wath ma Ngegu kaachiel kod anyuola mar jalupono kwayo migepe mag sirkal kama oting'o obila mag Kenya Coast Guard, bad migawo mar lupo kaachiel kod migepe mamoko mondo okonygi manyo ringre wuodgino. Wakwayo mana sirkal ni ka giyie to gikonywa mondo wayud body mar omerano mondo water dala. Body mar sirkal kaka county government kony moro amora ma ginyalo konywa godo mondo wayud omerano mondo wadhi wakan body ne. Kane ago sime ne jalup jakom akone ni mondo oring kanyo mondo ochiw details ne the authority the Coast Guard mondo okonywa e menyo. Koro nyaka sani pok wayudo the body. Kod jok moluoro te manyalo konyowa jowadwa. Body no kwayudo to watero kamoro to apani dang' bed gima ber. Koro waonge gimoro amora, wasechako menyo, yiedhi gi ok nyal konyowa mondo gifuelnwa kata injini mondo wameny godo. E kinde limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay juma mokalo, jatend migawo ma ochung' ne mwandu mowuok e bwo lowo kod chenro mag nam Hassan Joho ne okoni migawo mareno ni kod chenro mar kelo ndek kalapapla mar reso jolupo mayudo masira e nam Lolwe. Katika eneo hili la Lake Victoria, we need to urgently procure a rescue helicopter ambayo itakaa hapa kuokoa watu wanaoenda baharini. Sio hiyo? Sasa waziri president leo akikaa hapa akinipa amri na watu wangu hawezi lala, watafanya mpango watu wetu wasiwe kufa tena. Tho mar Willis e nam Lolwe obiro e kinde ma jolupo e kaunti ma Homa Bay kandi osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod masiche mag nam mathoro medore e nam Lolwe. Jolupo ma Ngego kaachiel kod familia mar Willis kwayo migepe mag sirkal mondo okonygi e chenro mar manyo ringre. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.